Obila ma Kayole omako jomaunda Beach makoch mosebedo ka chando oganda e kar dak ma Eastlands e buore Nairobi kendo yudogi gi $1,000 kido mar Falcon pistol gi magina achiel. E apedha manyochakore okinyi manyoro kotelie kod kweth mar obila malidho, achijego eko nyomaki ka gin kod apiko moro magisebedo ka gitiyo godo e tayo maundu e gwenge ma Eastlands. Koyango wachni, komanda mar obila ma sub-county Manjiru John Owoth owacho ni giromo kod achijego eko adekgo koting'ore apiko e kinde mane onyisgi mondo gichung' to ne gitemo ringo, kara kamano jopinyno ogeng'o negi ma odhi omakgi. Mar Kagundo Road machiegni gi Spring Valley. Askari mane nitie patrol noromo gi pikipiki moting'o ji ariyo ma iriembo gi ji adek. Kane gichungogi to gitemo ni mondo giwiti magazine mating'o risasi. So askari wakakuwa suspicious, asomakogi ka koro ne giyojigi